Felo wuo Nyaboro. Ondiek ja Nairobi. Imoli wana rom ne kochopa kala gi ndori. Imoli wana rom ne kochopa kala gi ndori. Yathini wana rom ne kochopa kala. Nimoli wana rom ne kochopa kala gi ndori. Yathini wana rom ne kochopa LTN. Luo Trending Nation. Yes, nyakoromogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka wuono ni endi wachak waduogo kendo gi weche mopogore opogore. Waringo kacha endo kendo wang'iyo weche masani timore ajawa kanyono endo. To wamedo paroni ni kopo ni ing'e maber ni pok i subscribe ne channel ni endi to subscribe nikech maendi e Luo Trending Nation. Gigo te matimore e piny Luo kok iyudo mana kaendi to mano pok iyude. Gi sani adwa ni waring kacha chaendo nyaka e mbui, wadwa ni wang'e gik matimore mopogore opogore ma samoro moko kuomu ok osebedo gi thuolo mar neno. Ang'e ni jomoko to bende osebedo gi thuolo moyudogi to jomoko be rito mondo okelgi e LTN nikech kaendi ema wachoke motimore kuonde mopogore opogore to wakele gi dholuo maler ma ng'ato ang'ata nyalo winjo. Pod en mana LTN Luo Trending Nation. Wamedo paro ne kachicha ni je pod vote nwa achiel ariyo adek kanyo wan e class mar iluongo ni the most supportive Luo platform kata online TV. Inyalo support wa kanyo no endo idhi adhiya kacha endo marwa Events Limited tidhi e category mar the most supportive Luo platform tiyudowa kanyo no endo. Kawuono wang'iyo kacha endi osiepwa miluongo ni Mr. Kede ema kawuono wadwa ng'iyo ane matin ni to owacho ang'o kanyo no endo nimar wan wahero ni kopo ni ng'ato timo gimoro to wapuoye kanyo no endo. Kopo ni itimo gimarach wakweri, kitimo maber be wapuoyi. Koro wachak kaendi gi Mr. Kede. Mr. Kede wacho kacha ni Odongo Swag kokotang' to dhi dala. Odongo Swag koro dhi dala kopo ni ok otang'. Kendo owacho ni Odongo Swag kok itang' to ng'e ni dhi dala nimar nitiere koro wuoyi mowuok manyien mago duonde kaka duond Odongo. E kinde mang'eny iseneno ka Mr. Kede pako Odongo Swag kacha chaendo ni ogo duonde iwinjo ma bende joma ng'eny osepuoyo ahinya kabisa kanyo no endo. Owacho ni ji mang'eny osebedo ka diyo duondegi iwinjo lakini Odongo to goga mare. Owacho ni joma ng'eny dwa nokopinda iwinjo ka ji mang'eny te kodhi e studio to gidiyo duondgi kendo gindeko mondo ochalre gi Indah. Mana Odongo kende ema odong' kago duonde. Wawinj ane ni Mr. Kede wacho nang'o kanyo. Wang' ni koka Oangla Fraternity oyudo jawer Nyasachiel ma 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 Odongo kok otang', Odongo Swag kok otang' to ng'ani gole oko. Nyasachiel Eduardo Pignis, iluongo ni Eduardo Pignis. Dhi kata e YouTube kacha cha. Type Eduardo Pignis. Owero wer moro kacha ni ajuoga owuonda kata Winnie Shanice. Nyasachiel nyathini wer. Nyathini wer en gi duol mamare mamare mo yani duol ma kaka uneno Odongo Swag nigi duol mamare ma ng'ama nyalo kopo onge cha. Bas Eduardo Pignis nigi duolno. Kendo achich Odongo kokichich to Eduardo Pignis obiro mayore okali. Eduardo Pignis nigi duol, iwinjo kowero kacha kaka ajuoga nowuonde. Ajuoga owuonde ni odhi okel mana gache mondo koko oduogne Nyare. Ajuoga owuonde odhi ous lo to were gi duol maratari, duol mamit, duol maliya liya. Eduardo, Nyasachiel kiwinjo video ni, dhina e YouTube, many Eduardo Pignis. Winj thume, share thume, kata idhi e TikTok. TikTok ndik Eduardo Pignis. Idhi yudo thumbenego, miuru ng'ano support. Wan waherore, Eduardo Pignis to the world. Mano endo owacho ni ng'ama koro golo Odongo Swag to en Eduardo Pignis mowero kacha cha wer mar Ajuoga Owuonda. Inyalo kawo thuoloni matin mondo iring kacha cha endo e mbui ing'i ane YouTube kanyo no endo in be iwinj ane ni to Eduardo koro golo Odongo koso gin wach awacha. Aneno kaendi pod uh, mano kwatieko wacho Odongo Swag kod Eduardo Pignis. But remember ni Odongo be uh, nitiere jok moko mosewacho kacha endo ni ni wende Odongo ok inyal winjo kibedo gi gi mereni, ok inyal winjo kibedo gi uh, maybe jomiluoro. Mr. Kede pod nigi dwoko. Mr. Kede wacho nang'o e wachno? Nitie jok moko mabiro na e comment ka a kawacho ni ati thumbe Odongo kinya winjo gi mari. Idwa dhi mielo gi mari thum. Mari olokore yuori idwa dhi mielo go thum. Ha? Ati thumbe Odongo swago kinya winjo gi kuma joma dongo nitie kuma babau gi meru nitie. Sama in gi meru gi mari Ketne thumbe Franco. Ketne thumbe Franco. Gi thumbe Kolela Maze, gi thumbe Owino Misiani. Wach muolo wago ka ni thumbe Odongo, Odongo weche thum sani ose change. Ok en kama chon cha. Koro idak koda ne thumbe Diamond inya winjo gi mari to gin e thumbe ma sel. Ati thumbe Odongo Swag ok inya winjo gi gi gi, gi kaochi. Ida dhi mielo thum gi kaochi. Mari gi mama u gi gi gi, gi baba u kadwa dhi mielo thum gidhi kigin. Odongo Swag miwa another hit. Miwa thum manyien. Nyochi miwa chwade gi nyundo ichaki miwa linda. Ichaki miwa kanyo gaya. Chaki miwa manyien. Odongo Swag is a game changer. Bibiri mako umi ni Odongo Swag, Odongo Swag ok inyal mielo thume gi mari. Ket ne mari Frank owinji. Gasia. Hapa ni winjo maber kabisa kaka owacho no endo. Owacho ni ng'i kuma ikete thum. Eh, inyalo keto thum Franco. Ket thum Franco. Eh, nitiere be gima osebedo ka penjore ahinya, ing'e ni ka wan e ajawa ka to question madhi mbele ahinya en ni ng'ane maduong', ng'ane namba achiel, ng'ane namba ariyo. And thuondi osebedo ka ni mbele kanyo no endo, wan gi Prince Indah, wan gi Musa Jakadala, wan gi Emma Jalamo, wan gi Elisha Toto, wan gi Okoth Jarapogi, wan gi Odongo Swag. Ji ni mbele kanyo mang'eny kabisa. Kendo ipenjo ni to who is the king mar ajawa? On the other side jomoko be penjo kanyo ni to bende nitiere kaka Odongo Swag nyalo go collab gi Prince Indah. Mr. Kede pod ne giduokogi. Mr. Kede wacho nang'o kanyo no Indah? Aduogo kendo ng'ato ne penja ni omera bipani Odongo Swag nyalo golo kolabo gi Prince Indah. Odongo Swag ok nyal golo kolabo gi Prince Indah. Ok onyal kabisa. Nikech the moment Modongo Swag ogolo go kolabo gi Prince Indah, mano e moment morumo go. Naneno kowacho nyaka ni Odongo Swag thumbe mogoyo ok inyal mielo ok inyal mielo gi baba uki otimore nade. Mage thumbe matinde sel. Mage thumbe ma sani iuso. Jo Jamaica wero ga ang'o? Jo Jamaica wero ga weche mage thum to gin gi fans all over. Jo Amerika wero ang'o? Jo Amerika giwero ang'o? Weche aina mage? To gin gi fan nyaka un muwacho ka ni Odongo Swag wero gik ma to un fans mag thumbe jo Jamaica kendo un fans gi thumbe mag jo USA. Odongo Swag ok nyal golo kolabo gi Prince Indah. The moment mogole go no, mano e rumone. Mano e rumone. Hmm? Kendo Prince Indah ok nyal tiyo gi Odongo Swag kaka otiyo gi Elisha Toto gi Musa Jakadala. Unya paro kolabo mane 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 Mus mane Elisha Toto ogolo gi gi Musa Jakadala. Kolabo mano mi mano o, i, kane pok waneno thum, ma pok wawinjo thum omera ne pako malich ma kolabo Elisha Toto o collaborate gi Musa ni maduong' mm, ma omi nyaka ma, ma, ochul nyaka Rayvanny gini pesa from Tanzania mondo advert mondo mondo timne ngoma promotion ma ipako malich kwapo kare gi en Prince Indah. Nokong'eyo ni gima notimo cha ne e, odhiro Prince Indah mondo odhi mbele. To Elisha Toto ne jathum maduong' kabisa. Koro emomiyo awacho ka ni Prince Indah en ng'ama riek kabisa. Nodhi otiyo gi jogi mondo orwak ire mondo otere. Nikech sani ng'at ng'at joangla moro amora mogo kolabo gi Prince Indah, jo fans dhi maber ni ma to Prince Indah ting'o malo. Hmm? Odongo Swag can never do such thing. Ok onyal. To aneno kuwacho kanyo ni, ni, ni an ok an Prince Indah ai- oh, an aonge gi rach gi Prince Indah thumbe Prince Indah awinjo awinjo thumbe Prince Indah Iwinjo. To Wangla kae madwa ni mondo ng'ato ka ng'ato fight fight ne hmm, kaka Odongo Swag fight en odha odhape o fight fight ne hmm? Ok onyal. Mano omiyo ahero Odongo Swag. En odhi kamano kendo odhi kaka olietno kendo Odongo Swag biro. Winjuru kata voice modongo Swag golo koe. Ai nyogaya, e nyogaya. Usewinjo his own style. Jowangla modong' gi style achiel ma gidhigo mbele ni emomiyo gipako ng'at achiel. Hmm? Usewinjo kodongo Swag odiyo duonde e thum moro amora. Kasto mare cha stande cha be kopo tek, ok nyal kopo stand Odongo Swag. Onge onge jawangla mabiro kopo stand Odongo Swag. Ng'a? Hmm? Lakini stand Prince Indah is a normal style ma ji te kopo. Hmm? Koro Odongo Swag is a great man. Is a unique on his own. Yes, nyakwar kaka iwinjo no endo, mano iluongo ni Mr. Kede. Wawuok kanyo kendo waring nyaka kuom Onyi Tibim. Onyi Jalamo. Onyi Jalamo en jathum maduong' monogolo wer mar uh, miluongo ni Nasa. Ai Onyi Jalamo an awacho kendo anuoyo Onyi jalamo an awacho kendo anuoyo wang'ni to wololo wang'ni to wololo nasa tibi tibi agwambo tialala tialala anyundo ria gim machalo kamano nogolo en wer monovuma kabisa Onyi jalamo uh, Mr. Kede kone kacha ni Mr. Kede nokone kacha endo ni okawo sane mang'eny ahinya kobedo e TikTok yare saa achiel okinyi nyaka saa achiel odhiambo kokwa gift to en gi talent maber mar wero josiasa. Mr. Kede ne temo wacho kacha ni en kotimo uchunguzi ne uh, Onyi Jalamo ok ber ahinya e wero wende mag joma mine kata joma chuo but ober e political songs and notemo advice e kacha cha endo. Onyi Jalamo nogolo thum kendo en thum mamit korka kora en mana ni ipinge e piny luo korwa koni nikech owero Ruto iwinjo but the flow and the composition is so good on my side as an artist I love the work an ahero gima Onyi otimo kata kamano en osebedo ka okelo weche mang'eny to gidondi dondi e mbui kacha endo nimar uh, jok mang'eny pingo werno endo kendo osekete ayany to gi weche mang'eny in ma in kanyo in bende inyalo golo maoni ni but sama igolo maoni ni Mr. Kede be ochiwo congratulations ne Onyi Tibim. Bas Onyi Tibim nyocha koni ni in gimibere en wero josiasa kanye kuma talanta mari budhe kendo nyiwinjo sani golonwa thum maliet miwerogo ni Ruto sio size yao, Gachagua sio size yao, Ababu na Mwamba sio size yao. Omera ka to koro nyaka koro yud pesa. Nyocha ikwecho malich ni oketni sum, ikwecho, ikwecho kokiluwo right track kokidhi yudo pesa, kok idhi yudo pesa. Igolo thum kanyo maber mang'eny, nyiwinja, nyiwinja midhi e studio migolo thum ni Ruto chama cha UDA sio size yao. Mane kaka idhi yudo pesa kendo idhi yudo pesa. Pesa nyaka koro yudi, ok ichak ikwechi, ok ichak iduognwa kani oketa sumu, ogoyi picha mar aracha, picha ka dhogi otimore kama nidwaro, idwa pesa. Sani ko nyaka iyud pesa onyi tibim. Kendo kumiluwono, kumiluwono, tibimnes kaeto koro nyaka iyud pesa jakom. Eh? Nyiwinjo midhi e studio mi record thum, thum mamit sana. Eh? Mar mar to iyudo pesa jakom. To mida wero ni dawero mon kia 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 nyara ni ahero kia otimore nade? Macha to ok iyud pesa ondiek. Macha to onge pesa midhi yudo jakom. Kumichomono kanye ma koro pesa dhi negi ondieko ni tibimnes. Ruto sio size yao. Onyi Jalamo ogolonwa ngoma kanyo miluongo ni sio size yao. Kanye kuma idhiye yo nyi jalamo mane kaka idhi chiemo be kaka idhi yudo pesa kendo pesa dwa negi pesa dwa negi dhiuru winj thumno e YouTube iluongo ni sio size yao thum mar auma ya thum mar tipo thum monyi obedo ne piny sawa kabisa kiwinja mi record mano weche koro ber Nopuoye kowacho kacha endo ni en gima ber kendo bang'e no to chako kwero kendo kwedo ahinya jok ma mawacho ni mawacho ni Onyi otimo gima rach. Kwerogi kokono ni wan wawe timbe maricho kendo wang'e puoyo gima ber. Engineer Onyi Tibim koro opuo gi Mr. Kede. Joluo, weuru keto ne Onyi Jala, Onyi Jalamo chik kaka onego bed ni ower. Onyi Jalamo kogolo thum mamit kata mar love song, onge support momiye. Onyi Jalamo weroga wende mag siasa. To onge katiba kata chik moro moket ni Onyi Jalamo kik wer ne Ruto, Onyi Jalamo kik wer ne Gachagua, Onyi Jalamo kik wer ne jasiasa pande hii ama pande hii. Onyalo wero, Onyi Jalamo nyalo wero ng'ama chunye ohero ni owero e paw siasa ka. Onyi Jalamo manyo pesa. Music is all about money. Music en biashara. Sama igo thum to onge biashara, onge pesa miyude as a return, mano you are doing nothing. To nyiko wero Ruto, aneno ka joluo obuok ne kanye e comment ni ma odenyo, ma thumi orumo. In isego thum mane mondo wane kaka thumi pok orumo in. Weuru tabia maricho. Onyi Jalamo kowero Ruto, ok ochuno ni koro tero wir Ruto. Ruto komiyo Onyi Jalamo pesa, ere gima gino litnie? Ere gima gino litnugo? Pesa gi Onyi Jalamo koyudo mang'eny, ma, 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 ma odhi mana konyo jogegi, odhi mana konyo nyithinde, odhi mana konyo familia ne. To familia ne ni kanye? Ae Luo Nyanza. Sama oyudo pesagi, odhi magero piny Luo Nyanza. Jomage mawinjo ber pesagi? Dong wan joluo. Udwa ni jathum jathum kik wer mondo obed mana kodenyo. Kaka wer wacho ni ma odenyo adieri ni. Weuru timbe maricho. Kwani Ruto komiyo nyi jalamo pesa, pesa go wuok kanye? Dong un joluo dong ugolo tax e government. Tax gi dong dhi ne sirikal. Sirikal en mar ng'a? En mar Ruto. Ruto kokawo pesa gi omi jalamo, ere gima lit nie kanyo? Ere gima litnu? Ere gima litnu kanyo? Weuru nyi jalamo ower. Ower ng'ama ohero. Kohero ni owero nyako, ower nyako. Kohero ni owero Raila, ower Raila. Koso nitie pesa moko moket ni magi pesa joluo, magi pesa kabila ni, magi pesa kabila ni. Weuru timbe maricho. Uneno kata mana jo Kikuyu, jo Kalenjin, jo Giriama oko ka ji tiyo, nitie joluo matiyo go kuche, nitie jokuche mondiko joluo, nitie joluo mondiko kuche, nitie kale jo Kalenjin mondiko jo kuche. Dang' ji we mok ti ni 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 ni, ni, ni wan, pol, wan, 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 wan gi political party marwa. Weuru, weuru timbe ainagi. Kar mondo mi upuo nyiri onyi kanyo to koro iwero mamit wang'ni koro nyaka iyud pesa ir president. Nikech Ruto is the president. Utimoru marach. Usiko mani onyi odenyo, onyi odenyo. To in mindiko ni ni ng'ato odenyo ni. In ema idenyo, in ema idenyo, midenyo ma kata siling apar ionge go. Usiko ne king'amo dhogi ni ma odenyo, in iyieng'. Ka dang' waluwi tir, iyieng'. Idenyo ma pok ong'eyigo gi gi iyi, onge ng'a nyalo pogo. To in ming'e ji, idenyo mo, in idenyo moingo nyi, to nyi ni nyaka studio. In di afford gik monyi nigo e studio ne. Koso in di, di nyal kalo gik monyi jalamo osekale. Miuru nyi jalamo support. We ubedo joluo machal kama. Pesa en pesa. Kata dang' ower mana mamau, kata dang' ower mana nyaminu, kata dang' ower mana chiegi, kata dang' ower mana nyako mane, pod ok udhi miye support. Weuru nyi jalamo omany pesa. Uwe timbe moko maricho. Pesa en pesa to government ni ji te gole tax, tax ok onyi okawo. Ere rach muneno un? Onyi miwa thum. Chak iwerna Dorcas gi Rigathi Gachagua, werna chi Gachagua. Kitieko kanyo chak idhi werna chi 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 Ruto. Kasi duogi werna Babu na Mwamba. Sawa. To magi endi biro mana kinde machuok uh, bang' injinia Onyiti Bim go bade piny kosekone ni ohero TikTok ahinya, o concentrate gima biro miye pesa. Injinia Onyi Jalamo ogo bade piny kendo wacho ni Mr. Kede amor kodi nyachiewe kendo nyachiewe maber kuma nyoninde ka en e TikTok 24/7 obudho e TikTok from saa achiel to saa achiel odhiambo from saa achiel odhiambo to saa achiel okinyi kokwago gift kokwago tap tap the screen tap tap the screen my friend mae gima itim engineer on, Mr. Onyi Tibim family ogolo thum kacha maliet Ruto sio size yao eh Ababu na Mwamba gini sio size yao yaani ngoma ogolo malit Onyi Jalamo mane gima koro itim wuora mano mane en In nasekoni ni talanta mari nie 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 wende josiasa. Kisewero aneno kiwero Ruto gi Gachagua kanyo. Koro chak imany MCA machielo, chak imany governor, chak imany MP. Tung ne jogi wer. Aneno kisego badi piny kendo iwacho ni nyachiwi kuma nyininde. Big up Engineer Onyi Jalamo. Inyalo winjo thum Onyi Jalamo no Ruto sio size yao. Kosego bade piny kamano mano koro ber. Koro miwa ngoma wawinji. Kwatieko wacho nyiti bim onye Onyango Jalamo, Onyi Jalamo uh, ma bende sani koro owacho ni en e UDA gi, gi, gi dende te wabiro manye kanyono endo mondo mi be wakele LTN kaendi okone jopiny ni en owinje nade sani ma koro oyudo akwede mokalo to ang'o miyo no decide mondo otim gima chalo kamano no endo. Basi ne oganda Luo kata jokanyanam, amosou gi sani ni misawa uru duto. Ageno ni udhi maber kendo ageno ni uchako higa makare. Ang'eyo ni weche mege skul samoro osechando joma ng'eny. Nitie nyithiwa moko ma be samoro nyaka sama wuoye ni maybe pok ojoin. Koro gi kawuono to abiro mana mondo mi wago mbaka matin kaka joka ng'ato. Namba achiel, asesomo messages ma uoro. Asesomo ayanji ma wuoro kwa ufupi aseneno everything but an gi penj achiel magombo napenj kawuono. Awinjo ka iwacho ni piny Kenya ka nitie jomoko manogore kendo manoyudo sand mamoko be notwe kane gigore ni mondo wabed gi ratiro ma be iluongo ni demokrasi. Demokrasi mar yiero gima adwaro kata mar tamora gima ok adwar. Demokrasi mar support ng'ane, demokrasi mar weyo support ng'ama chielo. Penjo mapenjo, an kaka Onyi Tibim, kata an kaka jathum, ratiro mar demokrasi ni be an go kose ratiro mara mar demokrasi to onge? Nikech nyagolo thum ka mawerogo ker mar piny Kenya His Excellency William Samoei Ruto taneno kaka ji osego koko mang'eny, joma yenyo oseyenyo, joma owacho weche te ma ginyalo wacho gisewacho. Koro demokrasi kara en ang'o? To awinjo ka iwacho ni jaluo moro amora ma ok support ODM mano uluongo na ndhoga. To an gi penjo. Bende ung'eyo ni thum en tich? Antie gi nyithindo machiemo, rwakore kendo somo. To tich matiyo en thum. Koro un ugombo ni aendelea wero ji nono. Jok ma kisewero to cannot even appreciate you. Ok ginyal kata mana wacho ni wuod ng'ane ni iwerowa maber, ero time ka, bed ane ka, kaw ane gini. Higni abiriyo. Hmm? Uparo ni anyalo dhi e skul adhi amiel ni japuonj e skul ang'is japuonj ni an ing'e nawero Raila koro nyithinda osema soma nono. No. Ok anyal miel ne landlord. Nani ing'e nani e jawer mang'ula mawero Raila. Koro wadag adaga e odi ka nono. No. Ok anadhi e supermarket, ok anyal dhi e duka mondo amiel ni jaduka ni an e jawer mawero Raila. Miya miya mogo. Nyaka chul. Thum en tich. Koro seche moko wekuru ng'iyo gigi e yo mopogore. To kata kamano, adier be wabiro wacho. To wabiro wache ma kata ka ji ariyo ema winje to ji ariyogo bo lokore. Ok wanyal bedo e ot achiel, okawwa ofindwa e ot achiel ni wan joluo, ot ma onge breathing space, Orwaku e ot kanyo, ofindu e ot kanyo, to ng'ato kuodho ei odno, koro ok unyal yueyo. Chuno ni nyaka utur mana dho ot mondo yaka uwuogi uyud yueyo. Kok kamano to unyalo findru e ot kanyo ma utho. Mano e ODM. Wafindore e ot achiel, Ofindwa e ot achiel kanyo ni mae girwa to few people are benefiting. Ni ng'ato kowuok ni a yawa anto asebedo kama oromo we koro abe abede kama. Wawachnu gimoro. Kata mana e dala, wuoyi mane inyuolo odongo kendo ipuonje opon to kosebedo ng'ama duong' to ogero simba e dalani kanyo to bochopo kinde ma koro kwayi ni yawa wuonwa an to koro agombo ni mondo awuogi abe abede gi kara wek bedo janyuol ma en odwaro mana ni kata wuodeno kadwa ting'o wiye to ogo mana wiyeno piny kama no it is wrong Nawinjo Atomi Sifa, Atomi Sifa nawinjo ka Iwacho kanyo ni abo neno gima nineno. Kendo awinjo kiwacho ni in isuffer 20 years nikech ne ibetray joluo. An anyalo wacho ni kia gimiwacho. Atomi lokruok nitie e piny Kenya sani. Sani dhano neno. Dhano ok dwa winjo history. Dhano ok dwar hadithi. Dhano dwaro neno lokruok gi wengegi. Gima dhano dwa ng'eyo en niya, ndara ni nyocha ok kalre ka. Ng'ane olosonwa okalore. Skul ma kamae nyocha bedre classes nyocha richo. Ng'ane jatelo ma kama oloso. Osiptal ma kama ne onge yien, sani yien yudore. Nyithindo ma kama nokwamo skul, jatelo ma kama oterogi e skul. Mago e gik ma dhano dwa neno sani. Dhano ok dwar stories. Nakia ni sijui party ne wago kure, akia ni jaduong' ng'ane notimo ang'o, akia nomaka, akia mago mago sani dhano ok dwa winjo. Wadwa lokruok mineno gi wang'. Onagi opuodhi ni ginie jogo mariek mokalo e piny mangima. Kendo wan onagi wan e jok ma kata kondik managers kamoro kata CEOs kamoro to wan ema watimo maber nikech wariek. Ken kata mana rieko madhi e skul en aena rieko minyuologo jaluo. Lakini when it comes to politics to wan ema waridhon mofuwo mokalo. I'm very sorry kuom tiyo kod language no. Ni wawero democracy to ng'ama chielo koko support ODM ni mana adui oripo bed ni lawo oripo bed ni goyo ok oripo bed ni miye thuolo kamoro wuo o imepitwa na wakati. Tadwa duoko erokamano ni jotendwa manonyiedhore oko kendo gichung' kaka thuondi nikech piny ruoth polo imanyo kendo ikawo gi teko. Telo ikawo, telo ok mi ng'ato. Eliud Owalo, PS Omolo, Kidero Wuod Asumbi, Odoyo Owidi, Nicholas Gumbo, Frederick Oyugi Dor, Elisha Akuba, Charles Owino. Wantiere gi jotelo mang'eny ma joluo manosenyiedhore oko ni gidwa kelo lokruok kendo gidwaro mondo Nyasaye oti kodgi gi okowa ma gikombowa onagi. To kapo ni nitie ng'ato ma pod obet ga kamoro gi paro moro ni, ni sani joluo te gin jo ODM, I'm very sorry for you. It is not. In fact, it is not even 50-50. It is 60-40. Jomosewuok sani man woko mar ODM is, 40, is more than 60%. Koro kapo nitie ng'ato kamoro manindo lekoga niya ni joluo gin jo ODM. Osiepa chiew, piny oseru. It is not. Democracy cha, multi-party cha, we are now exercising it. Winjo? Aparo kane nitiere lweny ma Goliath noluor malich mokalo. To wuoyi matin miluongo ni Daudi nonyiedhore mowacho ni ah, adhi dhawo gi Goliath. Mokawo kidi moketo e orujre. Ka dhano ywak malich, na yawa nyathini dhi tho malich mokalo, nyathini ABCD. Mana kaka sani uywagowa, to nokelo lokruok. The same as wadhi kelo lokruok e piny Luo. Kata kok oyudore sani, to one day yes, obiro yudore. Wasebedo misumbni moromo. Ma en kinde ma koro nyaka wakel lokruok. Wabiro tiyo gi all methods. An kaka Onyi kapod angima, awinjo kutishia ni udwa nega. Kapok unega kapod angima, abiro tiyo gi thum mar wuoyo gi oganda Luo. Joma biro winjo biro winjo. Oya, huyu hapa hivi ni msanii wenu Onyi TV. Nimeona sana vile mnanitusi kwa social media, wengine wamenitishia watanitafuta. Sijajua hiyo certificate ya kunitafuta mmeitoa wapi, because mimi sijaisikia university ya goons. Na kama mnatuona tukiimba muziki, tuko na tabia zetu zingine pia nyuma kule, wenye wengine hamujui. So wewe ukijifanya wewe ndio unajua kutafuta watu, hata sisi pia si eti ni wazuri hivyo unafikiria. Hata sisi hatukai mbinguni. Mimi sikai Lavington, mimi sikai Karen, mimi nakaa ghetto. Na hapa unaona, hapa ni Nairobi, na sitakwambia ni wapi. Na hapa hapa, hii ndio nyumba yangu, hapo ndio kwangu hapo. Sasa wewe kama unajiamini, wewe kuja tu, lakini mjue song nimetoa inaitwa Sio Size Yako, inabaki kuwa hivyo na hivyo ndivyo ilivyo. But there is something yenye lazima tuseme. Kenya ni nchi ya uhuru na demokrasia. Baba Raila Amolo Odinga amepigania hii nchi mpaka nchi yetu sasa hivi tuko na democracy. Democracy where somebody ako na haki ya kuchagua kile anataka, na the same same democracy inaniruhusu kusupport mwenye mimi nataka. The same democracy iliniruhusu kuimba Raila Amolo Odinga, na hiyo hiyo democracy leo hii imeniruhusu kuimba William Samoei Ruto. So tusiwe tunasema ya kwamba baba ni father of democracy na ile kitu amepigania tunataka kufinya, si poa. Lakini mnapotaka tujue wengine wakiimba fulani anapigwa, anatukanwa ABCD, hiyo inamaanisha tuna demokrasia basi bado. Na mjue heshima ya demokrasia ipate nafasi yake katika maisha ya kila mmoja. Everybody has got right to support yule mwenye anataka. Mimi kama mimi, kuna wale watu wananitukana na Raila ABCD. Wacha nikwambie, wewe unanitukana wewe kimbikimbi, sijui mara Nuru Okanga, sijui nani. Huwezi penda Raila kuniliko mimi. Wewe umefanyia Raila nini tofauti na kwenda kupiga kelele Jakaranda? Mimi nimepigwa na tear gas, nimezika ma securities wangu tukiwa kwa campaigns, nimeimbia Raila nyimbo 10. Wewe umefanyia Raila nini? Kwa hivyo kama nikupenda Raila, hakuna mtu anapenda Raila kuliko mimi. Sisi ni vijana wa Kenya, na mimi nataka niwaambie leo, usiwahi piga mtu kwa siasa. Saa zile unapiga mtu kwa sababu ya Raila ama kwa sababu ya Ruto, hawa watu ni marafiki. Sisi maskini ndio tunapigana huku chini, tunatumika kama kuni. Tumia akili yako, my friend. Umepata nafasi, kama umepata mahali pa kula kwa Raila, kula so long as you can survive. Lakini wewe unataka kukua bet, wewe unataka kukua loyal. Wewe utakuwa loyal, utaenda kwa maandamano, utapigwa tear gas huko, nomination zikikuja, maaunty zao na watoto wao ndio wanachaguliwa. Wewe unabaki hapo ukiparara. Tumia akili, my friend. Wachak waringo kae chaendo wayudo ni wayudo wach mar Engineer Wuod Phoebe. Iwacho ni Engineer Wuod Phoebe to koro sani othiro talanta mar Dope Kid. Dope Kid en iluongo ni nyako mojoga hit maker. Iwacho ni Dope Kid nosingne kony kod Wuod Phoebe, mano kuma noting'o fare manowuok go Gwasi nyaka Nairobi kendo nidhi timne gik moko. To kata kamano, magi duto onge mosetimore, kendo liekore ni kopo ni Dope Kid go simu ne Wuod Phoebe to ok dhi, ok maki. Magi endi nwayudo kokalo e mbui mar TikTok mar Kede. Wawinjane kaka owacho mokwongo kapok wawuoye mang'eny. Ma Mr. Kede kendo nitie kijana moro ka miluongo ni Dope Kid. Dope Kid wuok Gwase. To Dope Kid aparo ni ung'eye ute. Dope Kid en jathum, ogo ohangla. To ohangla ne mogoyo, ogo ohangla miluongo ni ohangla comedy. Kendo wer mamit kabisa, en gi thumbe mang'eny. Moro nitie miluongo ni Osiepe, Nyako Mojoga, Nyar Turkana. Ang'e ni ji te ong'eye. To Dope Kid ni ok dwa miye nafas nikech joma ni mbele ong'e maber ni komiye nafas to odhi chendo. Nitie ng'ato South Africa miluongo ni William Last KRM. Embo wero thumbe mag komedi. Ng'ani nyocho joge gi opush modhi nyaka e award e pinje maloka. Ma Jay-Z, Beyonce gini nobedo piny winje. Koro e ohangla ka be Nyasaye ogwedho wan gi Dope Kid mobiro gi uniqueness mare. Obiro ka en different. Lakini nyathini ng'adwa konye onge. Engineer wuod Phoebe senior producer monego bed ni konyo nyithindo ainagi ok dwar konyogi. Chieng' moro ne wan e live mar Dope Boy e Dope Kid e TikTok. Ne wawinjo ka wuod Phoebe owacho ni odhi konyo Dope Kid the following day. Kendo nonyiso Dope Kid ni odhi chulo ne fare from Gwasi to Kisumu mochul ne ndege mobi Nairobi. Odhi konye. Baadaye kinyne nokochak gone sime, wuod Phoebe nok mak sime. Noketo nyathicha moikore psychologically mobedo prepared ni kiny odhi Nairobi. Idhi konye, idhi golne thumbene ka e yo maber mondo ochak yudo pesa en bende ochak konyo jomoko. This never came to pass. Engineer wuod Phoebe, Dope Boy nokokwayi kony, in mane idhine in owuon. In mane idhine Dope Boy owuon e TikTok e live ka ji winjo mikone maber ni idhi konye, idhi chulone ndege mondo obi Nairobi, idhi konye. Nyaka sani Dope Kid pod rito konyni, kogoni sime to ok imaki, ilenga lenga simbene. Kok idwar konye, ok imak mana sime tikone ni Dope Kid sani pod, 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 pod adich matin, an gi project moko ka matimo, kasetieko tamanyi. Dope Kid is a very talented boy kendo en ja comedy. Ne kaka Dope Kid tiyo matek ei thim, ei Gwasi, kendo thumbe ne it ji ong'eyo. To mondo mi umak bad nyithindo ainagi ok unyal. Gibe ging'eyo ni ok unyal mako badgi, to in mine owuon owuon idhi ire tikone ni adhi timoni kama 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 kama, baadaye ok imak simbe. Weuru timbe ainagi. Dope Kid is very talented. Mokwongo ka nodhi ir wuod Phoebe, nonyiso wuod Phoebe ni an gi siling 10,000 minyalo record na. Wuod Phoebe notamore. Ya to koro upcoming artist maonge pesa, kise identify ni ng'ani nigi talent, ang'o moni konye? Igolne kata thumbe ariyo adek tipush kasto iweri kode. Idwa ni uyud siling 50,000 mudwaro gi kanye? Any producer, any producer moro amora. Ok identify, ok wa identify joma nigi talent tukawo gi to sign gi. Tundiko contract ni gini kotimore kama percentage ma kama ibiro yudo, kama biro biro ne company. Beduru jok makonyo ji to kik idhir ng'ato kinyise ni ada konyi, ada konyi, ada konyi to kidwa ok inyal konye. Idhir ng'ato ni ada konyi, ada konyi ok idwar konye. Nyathino koro sani ywak malit ei Gwasi. Ka nisekete moikore ni, ni, ni idhi miye fare obiro Nairobi Barikiwa studio. Mago timbe mok beyo. An awacho. Magi endi be biro mana bang' kinde machuok ma bende upcoming artist mang'eny ywagore ni ok konygi, mano kumoting'o Dope Kid to gi mamoko. But an gima anyalo wacho manyalo weyou godo sama waweyo wachno endo en ni nitiere story moro ma jakonoga ji mang'eny and asebedoga kagoye ne ji mathoth nimar iwacho ni e kinde moko nitiere minyalo puonjori gik moko kokalo e sigand jomoko. Omiyo kinde ka kinde mayudo wach machalo kamaendi to ahero kelo sigana. Wach Dope Kid no endo parona sigana moro ma ng'ama nigi pesa kata waluongo ni tajiri moro man gi mwande chieng' moro ne kalo to romo gi oneno watchman e dho gate moro. Ne en watchman kata inyalo luongo ni security officer kata ochuk dar kaka idende. To kata kamano nokorwako lewni mapek ma maybe ne nyalo geng'o ne koyo. Norwako arwaka law manomol to noonge gi sweta, noonge gi jaket kata mana koti. Jago ni endi kanoneno eh, watchman ni to nopenje ahinya ni jatelo kaka ibet ni ok iwinj ka koyo chami to kone ni koyo tawinjo en mana ni nyalo ema aonge godo mar sweta. Asebedo katiyo gachiel to achienda no noyiecho yiech ma kata koyo koro ok ogeng'na. To koni isebedo kitiyo gini e period maromo nade kionge gi sweta? Okoni ni asebedo ka now ma mara mar 5 years. Gikoyo ni. Koni yes. Gikoyo ni abedo abeda ka. Koni no. This thing is very dangerous for your health. You cannot be here without heavy cloth. Let me go home and get you some. I have several of them that I'm not even using. They are there. I can get you one or two. Ng'ano koni no problem. I'll really appreciate. Japesa kodok dalane to dhi oyudo ka shughuli ng'eny seriously. Otim achiel, otim ariyo, otim adek. Moweyo mok okelo sweta. Kanobiro the following morning, orush gi sweta the following morning to yudo ka ng'acha onindo. In fact, nokokelo sweta, owuok gokinyi kokalo gi gache. Koro kochopo kanyo to oyudo ka ji opong', to chung' to paro sweta ni yawa, ka donge ma jamacha rito ga cha, to biro ir jamacha ni. Oyudo ka jamacha otho. Kotim postmortem to yud ka nyiencha koye monego. The question is, Germany osebedo ka rito for 5 years to pok koyo nege. Why just a night? It is because sami iyudo ka ng'ato chandore nyiso ni dende ose prepare ne chandruok no. Dala ma ji ninde kech, dendgi ose prepare, chiemo is just something ka giyudo to hawe, dende ose prepare. Iwinjo? Omiyo osebedo. But a moment misekonogi ni we akel chiemo, enzymes osebedo activated rito chiemo no because everything is being controlled by mind. Ise prepare ng'ani psychologically, mentally, manyiso ni dende mono jing cha ose relax. Rito sweta. Kisingo ne ng'ato chiemo de iye koro is ready, is creating a space to welcome new food. A moment ming'e ni ok inyal timo ne ng'ato gimoro, achana nayo. Inyalo nego ng'ano. Ineno upcoming kanyo to in gi kamera. Ng'ani osebedo ka golo audios ge to ok shoot video. We peko dhogi kok inyal. Kone ni ya itiyo tich maber. Wachuru gima ujawacho to kalo. You are talented and you go far. Obiro bedo prepare ni an kamano e kaka ojakonaga. But a moment misekono mari ni omari computer ni achiel nadwa medi moro. Ng'e ni koro mentally aseingo computer achiel. Psychologically an gi computers ariyo. Ma koro ma ok dhi satisfy ya omiyo an disturbed. Asechako go kwanda, anyalo wacho kata ni ma koro mana mar video editing. Machielo ni mar photo editing, gima chalo kamano. Manyiso ni e my mind is expand my business. Koro imiyo iyudo ka gini koro chapa. To ne an ana comfortable. A moment miyudo ka nindo e od mabati, I'm comfortable with that. Denda oseng'iyo ni an to koyo dhi chama to ka en saa abiriyo to chieng' dhi rieny. Isebiro misingona permanent. My friend, denda gige denda emodong' kanyo. Gimoro amora osewuok e odno. Kiweya kanyo inega. You are killing me nikech denda nosewuok e od mabati. Koro nitie jomoko masingo ne ji gik moko, promoters gi jok moko mopogore opogore and then they take it for granted. Don't kill someone. E chik mowacho ni don't kill cha, you are killing that person if you don't fulfill your promise. Koro awuoyo kanyo ahinya nikech upcomings osebedo kikono ng'ato koni gimoro nikech en e mbele kamera, ng'ato koni gimoro nikech koro sechego ji ng'eny, ng'ato koni gimoro nikech ochiemo e occasion moro oyieng'. Don't dare promise something that you'll not fulfill. So ka wuod Phoebe ne singo ne Dope Kid, please tim ne Dope Kid. Chieng' moro ne dong' ne yawa wuod Phoebe nokonyo Dope Kid. Not that wuod Phoebe noolo Dope Kid, because from the story I hear that they were in, it was one of TikTok lives, and then Dope Kid ne nie iye kanyo, then engineer odonjo. Sama engineer odonjo, paro te mar Dope Kid oneno ni bas, an ngima nose change. Then this person is promising you something nikech ji ng'eny, ji pamo, then later on gimo, onge gimotimore. So bad. I don't know the reality behind it, but if it is that way, the way it is being said, then engineer, that one is so bad. Engineer wuod Phoebe, mano rach. Good. Awuok kanyo, adhi ikwero upcoming bende, upcoming madwa nokonygi go be ikwero ni giwe misbehave. Iwinjo? Giwe misbehave to giwe kopo so much. Kaw thuolo matin iwinj gima Mr. Kede wacho kanyo. Ma is a very big point. Upcoming artist, weuru kopo ji. Sama osemiyi kony, try to be very unique. Try to be very different. We uketo ni kusedhi e studio to ukopo duond ji, ikopo melody, ikopo gimoro amora, producer magolo ni thum bo fuwo. Golo agola the same beats ma ng'ato tiyogo. Beduru unique. Umbe muketho thumbe nikech idwa miu support nade? Ng'ato kowinjo thumi chalo gi mar ng'ane, ng'ato kowinjo thumi chalo gi mar ng'ane. Beduru, beduru mopogore. Gouru thum, ibiro gi your own style. Talk to your producer. Dhi ne producer gi idea manyien. We utho golo agola ohangla gi the same idea ma jomoko gologo. Ok ochuno ni kikopo ng'ato e ohangla koka idhi hit kata koka idhi bedo famous kata koka idhi yudo fame. Be different. Bed ng'ama opogore. Sama in gi idea, be with a new, bed gi new idea. E sama idhi drop thum mopogore gi mag ji to dwa, e to ng'ani wero na ng'ani ng'ani ma ng'a ma ng'a ma wer malich ni. Ok une kaka Odongo Swag nigi new, ne en gi everything is different. Kaka ower opogore gi jomoko, kaka beats ge dhi opogore. Koro sama osemiu kata sama idhi e studio, bed beduru jok mopog, bed ng'ama opogore gi ng'ama wer mondo mi giri obi oriche market with different idea, different everything. Mok ni kiwe to duol idiyo ma ya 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 wa wasewinjo diyo duondgi wang'iyo go waseng'iyo waseng'iyo gi joma diyo duol mong'e ni ng'ane to jadil duol. Koro in kata kibiro kidiyo duondi ok wabi winji. Kata ka duondi yawore ka duond ong'er ma kata ka duondi yawore ka duond rawo kata kidwa wer ni awa awa penji wer kamano mano e duondi tibiro yudo kiyudo ji kendo ibedo fame ibedo famous gi duondi no. We dhi e studio to idiyo duond mikaso duond ma wasewinjo jok mokaso duondgi modiyo koro wang'iyo go. Koro wer gi duondi wer gi duondi ma kata duondi chalo ma duond nyawawa e thum to wer kode. Ada nyisi in America nitie ng'ato ni Jarul. Jarul nigi duond maduong' kendo wer mane I'm from New York ower gi duonde. Nitie ng'ato ni Lil Wayne. Lil Wayne wer mana gi duonde kendo ji nohere. Wan gi jathum miluongo ni Akon. Akon ne nigi duonde kendo nower mana gi duonde no. Duonde nobedo unique ma en mana en king of collabo. Ji ne lare ala nikech duonde cha. Koro dodhi kodwa ni odi duonde ka duond jomoko. Dok oyudo market. Koro upcoming artist kiseyudo kisedhi e studio try to be very unique. Wer gi duondi. We ukopo ji. We ukopo ji. We ukoporu. Mr. Kere chako wacho mbele kacha endo ni en adieri gima owachono. Emomiyo an kineno ka aluwo ng'ato kendo akelo gigene nyiso ni en gi facts manyalo konyo society. Mr. Kede wacho kacha endo ni upcoming be nitie mang'eny kabisa to gikonyo gi gilak ng'ama konygi. Ok adwa nawuo mang'eny. Mr. Kede take it. Take it. Ang'eyo ni ubro yanya, hata ang'iyo ga yani. Ada wuoyo wach mar upcoming artist. Upcoming Wangla artist. Wan gi upcoming Wangla artist more than 10,000 e Luo Nyanza madwa ni mondo okony. Lakini ok giyud nafas. Nikech joma osedhi mbele moseng'ere igi lit. Ng'ato neno ni ambe nachandora ma gik ka, gimbe gichandre. No, sama isechandori ma Nyasaye oyawoni yono, kony go jomoko. E ohangla ka pok waneno artist moro amora mokonyo ng'ato gi chuny maler. Moland kata ni ah, ng'ane okonyo ng'ane, ng'ane support ng'ane ma ng'ane otimore kama onge. Ang'e ni ubiro wacho ni kia ema jalam, kia, kia ema jalamo nowuok e ohangla ma kama Prince Indah nowuok Irema. Yes, Prince Indah nowuok Irema. Lakini nowuok kien, nowuok gi kiding, nowuok gi thuon kodhi chako bandne. Onge chieng' mane ema jalamo kawe ni koro an koro anecha Prince Indah erogo koro akete papa miya onge. Onge. Onge chieng' ma jawangla oti artist nosewuok e band ng'ato. Ka ng'ano miye full support, ma ng'ano okele, ma ng'ano wuotho kode e kor piny, ka miye nafas mar wer. Onge. Emomiyo wan gi upcoming artist joma wer mabeyo molo kata jok mawer sani mung'eyogo. Lakini ok migi nafas. Ok migi nafas. Malaika Band mar Prince Indah nokelo gima ber miluongo ni Malaika Festival. Osetimore gi Kisumu aparo gi Mombasa be nyotimore. Lakini ibiro yudo ka wuon band ma en Prince Indah ema wer from minute one to the last minute. Ang'o ma mono jogi kawo thuolo ni, jo Malaika Band kawo thuolo ni mondo gikaw kata upcoming artist abich kata apar. Ok ni gikaw ni gidhi kodgi, sama gin gidhi e, e, e festival cha to gimiyogi nafas ni a wada miyou dakika apar apar kata dakika abiriyo abiriyo wer wend achiel achiel mondo jopiny ong'eu. To Prince Indah a piny to wacho ni magi upcoming artist to migi support. Ok nyal timore nikech ich lit. Be momiyo thumbe mag Luo dhi to rumo, dhi to rumo. Sani benga orumo te, rumba be orumo te, nikech jok mane timo rumba gi benga igi ne lit, igi ne lit. Ne wan gi ng'ato kani Dola Kabari. Dola Kabari ne was a big musician, benga musician e Luo Nyanza. Lakini dang' ukona ng'ama Dola Kabari no shape mogwedho mowacho ni koro akelonu ng'ani matimo maber e benga ka. Onge. Musa Juma ne go rumba. Musa Juma ne, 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 ne jathum mar auma. Kona ng'ama no shape mowene yo maler mogwedho ni awenu ng'ani. Ng'ama owuok ka Musa Juma matimo maber en mana John Junior. To en be nowuok kucho gi kiding. Nowuok gi thuon. Kendo kaka nowuok no Musa Juma kendo nok dware. Modise nyaka e thum mar Bernard Oguche kowacho ni wang' mithiedhe piny ka e wang' makedo kodi. Yii. Macha nonyiso John Junior. Jothumbe mag Luo Nyanza waherre uru. Kawuru upcoming artists gi ukony. Kidhi kata gimomiyo thumbe Congo ok rum, rumba music ma Congo joka konyore. Ada koni ki, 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 ki ng'ama ohero rumba. Dhi ng'i ane band members mag Feregola mane en go from 2017 kadok piny. Oonge godo sani. Kuma oting'o ele, eh, Rais Matadien, oting'o Balotelli, oting'o Vibration gi mamoko. Joka te sani timo maber. To gitimo maber nang'o? Nikech sama ne gin e band Feregola, Feregola ne miyogi nafas, ne giwer kendo dhirogi. Kata kinyalo watch eh, eh, kinyalo watch eh, the, the, hapa ni early this year, last year early, late, late last year Feregola ne nigi show stadium korgi kocha Kinshasa. Noneno kaka nopong' kaka nyocha Prince Indah nyocha nigi gi Luo gi Luo Festival Kisumu. Noneno ka Feregola ne miyo joge ne nafas ma giwer mondo ging'ere ma onge thumbe Luo gi. Emomiyo thumbe wadhi ma fail, ma rum, ma jathum rum. Koserumo to dok okwecho. Koserumo to ndache lal kabisa kabisa like kosogo winyo gini. Onyi Papa J gini. Nikech joma ne gikawo ma gikonyo maber nikech sama jathum ose, sama in jathum isekawo upcoming artist mimiyo platform ma jopiny ong'e ni ng'ani to ng'ani to ng'ane nokonyo gadieri ma sani ng'ani ema wer. Jopiny dhi miyi heshima. Dhi miyi heshima. Ng'iuru kata band Koffi Olomide. Oketo mana yawuote wer en owuo hey. Yo, e owuoyo to omiyo joka Fally Ipupa nowuok ka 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 ka, ka Koffi Olomide. Koffi Olomide nomiye nafas mar wer kendo ne pushe. Kata kidhi e thumbe mar Amerka ibiro yudo ka R&B dhi adhiya mbele nyaka kawuono, hip hop dhi adhiya mbele nyaka kawuono, pop music dhi adhiya mbele nyaka kawuono nikech joka inwana. Ng'ato koseneno kose hit ma embe koro dhi bedo motine odhi hit kabisa. Ineno kokawo vijende moko piny ka ochoro mbele. To lebo ne cha pod dong' adong'a katiyo matek. Konyuru upcoming artist. Konyuru upcoming artist. Weuru bedo gi ich lit ma urito ni ng'ato kosewuok mobedo gi, gi jopiny ni kok ung'e post go ni ng'ane dwa dhi dwa dhi launch album ne ng'ane pok naneno kokawe ja upcoming artist mok ong'ere mowacho ni ng'ane wada kawo ng'ane ma upcoming artist rembe oseloso thumbene odwa dhi launch wadhi uru wadhi wamiye support onge ng'ama bedo e game forever but inyalo bedo e game forever kaluwore kaka nikonyo joma nyo ni chien ni kaluwore kaka nikonyo upcoming artist machien Konyuru upcoming artist. Onyalo bedo ni en gi talent kendo wer moingi. Koro iluor kanyo ni ng'ani wer kamiye odhi, odhi kala. Ibro kali kata ok ikonyo ng'ato. Wa wach marach ma nyaka to bedi. Kihero tiyeny, kihero tiyeny, an ok ochuna. But awacho ni Ohangla artist konyuru upcoming artist mondo mi thumbewagi obed international mondo wabed gi ji mang'eny. Wan gi upcoming artist more than 10,000 Nyasaye achiel ok ariambi. Konygi uru. Konygi uru e level ma untiere no, konygi uru. Sama un gi show unyalo luongo ah ng'ane be upcoming artist kambi sama miye kata nafas moko wer wendene ariyo. Ibedo ok ok ochuno nyaka obed ni ower kodi kanyo. Ok ochuno nyaka obed ni ogo ngeng'o e band ni kanyo. Inya, inyalo discover ng'ato. To sama idhi e show kumoro cha iluonge ni omera bi wadhi kama. Ti introduce iri ji ni ng'ani be nigi wer moko ariyo adek. Ng'ani nigi wer moko ariyo adek. Koro beduru joma oherore thumbe luo jothum ma luo Nyanza. Konyuru joma ni chienu. Kwayae e upcoming goendo wachako dhi nyaka kacha chendo e wach Kofi Makadori kuma ikwero Kofi Makadori ni koponi ati odwa ni thumbene odhi mabor to nyaka obed gi self discipline. Sawa, biro kendo. Adwa ni upcoming oti artist gi jothumbe mantie winj wachni. Mondo mi thumi odhi mbele, mondo mi thumbeni odhi mbele thumbeni miloso, nyaka ibed gi self discipline when you are performing. Kidhi e show. Man kidhi e show sami sami yweyo cha midhi e backstage isiluongo nyako moro in go kucho. Mage gik maduoko jothumbe piny. Kumoro midhiye nyaka iser, kumoro ma idhiye in gi mon kono. Mano weuru kabisa. Mano e gima duoko jothumbe piny. in ng'ama ohero nyiri sana, bed gi nyako achiel kata bed gi chiegi. Sama idhi go thum kumoro, ting' chiegi dhigo. In kok inyal control yourself. Timuru kaka ka, Koffi Olomide. Koffi Olomide kuma modhi oting'o chiege odhi. Odhigo. Neu kata kaka Fally Ipupa gini perform. Kata ibed mana nyako ma jaber machal nade, ok ibi mule. To kimule to nitie time mimiyi to ponsa ne gole. Weri gi jo joangla gi moko. Nyako maber kosebiro e stage, obiro gocho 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 to ko sama oywecho odhi e backstage iluongo ne nyako cha odhiga e backstage. Omera, mano e gima rach. Wan gi ng'ato ka ni Kofi Makadori. Kofi Makadori was a very promising wangla artist e Kenya ka. Kendo kung'iyo interview manotimo 2016, nowacho ni en ng'ama e inspire go ne en Diamond Platnumz. Nokopo gik ma Diamond timo. Kare en nokopo gi kifuwo. Noparo ni kuma ma Diamond odhi to sero. Diamond ne sero gi data, Diamond ne sero gi wich maler. Diamond sawa nohero nyiri but wanyisi Diamond nyako mokwongo sero Tanzania mano mano kwongo sero iluongo ni ni Wema Sepetu. Wema Sepetu by then ne en Miss Tanzania. Koro Diamond odhi ogo kwan ni nyako ni ma Miss Tanzania en gi followers ka adhi abedo kode nyako no dhi pusha. Iwinjo? Ka nosemako nyako cha ma nyako cha otere e level moro odhi oweyo. Odhi oweye. Odhi ochako okawo nyako moro. Hamisa Mabeto. Hamisa Mabeto en be ne ne en nyako ma deal gi fashions, nyako mosomo. Ochako chore koweyo ni odhi Uganda. Odhi okawo Zari the boss lady. Yani osero gi dat, osero nyako ma bro nyiri ma bro tere, odhi oseri to ji wuoyo to oyudo followers to oweyi. Kotiekore gi macha to duogo Kenya ka okawo nyarwa. Okawo nyarwa Kenya ka. Apani ung'e nyako no. Bochako ting'e oting'e ochako weyo dhi moro kama yani ohero nyiri lakini osero gi data. Diamond nok odhi sikul lakini jok moserore osero gi joma ofuwo nikech sami ok idhi sikul ifuwo to Nyasaye omiyi talent ichak isero ng'ama ofuwo koro ofuwo ute kuma idhiye onge. Koro magi e gik momiyo Kofi odok piny. Fuwo mang'eny. Kasto idhi kawo joma veteran machalo gina koko gini jok monego bed ni ibedogo machiegni to miyi advice wakongwe tidhi jamgo. Iting'o chuma iler but ionge discipline. You are not going anywhere. Mano e gima otieko Kofi Makadori. Kofi Makadori is very talented, more talented, but en gi something linking. Koro jothumbe en Kofi Makadori ok nyal duogo e game machak kal ok nyalre, mano gima ok nyal nyalore. Nikech oseketho. Mara okawo nyakoni, mara chiege ywak ne Facebook, mara okawo mokia gin e, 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 True Luos gidhawore kono, mara mon timore nade, mara en e TikTok 24/7, mara en e Facebook 24/7, my friend. Jothumbe. Jothumbe madongo gi machalo kata kaka Feregola gini. Biseneno gi kata ka gidhawore e Facebook kata gin e, e TikTok live 24/7. Fans be dwani bedo ni misi. Ilal. Sama ilal cha iti ne project mitimo. Ka gipoyi cha ibolo ne gimo maliet. Ok ni ina ina ng'ama available sa te ma kodhi account in kanyo in live ma repost ki otimore nade. Koro Kofi Makadori mano e gima noleti down. Niserri gi nyiri moko ma vichwara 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 kuma giterie onge. Koro self discipline mano e gima okoso ne Germany. Abro miyou update kaka time dhi. Mana kaka iwinjo no endo, Kofi be oduoko kacha cha endo kowacho ni ni eti ni ng'ami no ne kendi tiwinji kaka Kofi oduoko. Ya adieri be rach. Adieri sama ikono ng'ato adieri to adieri chuo ng'ato kendo nyalo kata dwari lweny. Omera Kofi Makadori, aneno kikona kanyo ni gima adwaro kuomi abiro yudo kata ngum. Jakom an ok adwar kodi lweny. An an wan wan fans. Mang'iyo gik maricho e thum to wakonou. Sama okoni no onego bed ni iwinjo kaka awuoyo. Kisewinjo kaka awuoyo tijirekebisha kaluwore gi kaka awuoyo. Ne awuoyo kakoni gik mitimo maricho kata gik ma jothum timo maricho in general mondo mi irekebisha. Koro nenore ni kare wachni odonjoni kabisa. Koro gimitim los wach thum mitimo in jathum los reputation magi los wende mamit aneno ka sani dagolo wer moro ni ni barua indiko kucho ni barua dropping soon warito wendno kendo warito mondo wamigo support mang'eny kabisa koro in kidwa manya kuma dake kata kuma antie mondo mi yaw koda ngum an aonge problem to adieri ma ikonou mondo mi ji rekebisha An ngum ma dayaw kodi onge kata dang' iyuda kata mi mana location mara ok adwar dhaw kodi an gima adwaro ni ilos thum maber i change your ways i reform mondo mi thumbe migoyo ji owinji kata mondo mi iyud wider fans koro in kidwaro lweny ero isendikona kanyo idwa miya ngum sawa an aonge kodi noma but en one piny none go thum bwana go thum we ywari gi ji go thum go thum golnwa thum Golnwa barua coming soon wawinji. Sawa. Mana kanyo kanyo kik wi wil. Mr. Kede be pok oweye. Mr. Kede be ochako. Mr. Kede be ochako makia mak. Kofi an dibuoga. An. Ipani an ogina. Kata bon sama e gisa mawinjogo, jakom tatwe maonge, gamba ting'e jakom, ating'o chuma. Tem. Eh? Tem. An dibuoga. Ati kumwaro kumwarome kodi nyalo dung' buru kata polise ok nyal, nyal thegwa jakom. Onyalo bedo dhawo marach. Kichamba ting'e, ating'o chuma. Tatu ema onge go. Tem, tem nyasachiel. Tem sachiel. Wai, wai, wai. Ambe an wuod Migori. Ambe an wuod Migori. An wuod Migori. Iwacho ni jo Migori wigi tek. Ambe an wuod Migori. Tema, tema. Aba Migori. Ah, Migori. Kumiae no. Bas kwatieko to watieko gi gi wach mar Papa T eh, manyocha wacho ni ni Papa T Papa T owe thum Papa T ji lawre godo. Mano en ma wachne watieko go kawuono. Nyocha awinjo ni boy ni Papa T owe thum. Ok oweyo ni noketne sum. Sum mane mane oketne jamani? Onge sum mane oketne. Ma nodhi omer. Ka nosedhi omer, ting'eni kisemer to ok inyal diyo duondi. Nikech ong'iyo gi gik mikopo. Chien kocha kinya rango video na nanyisogi ni omera. Beduru gi style manyien. We beduru ni diyo duonde ma koro udwa ni ugol go ohangla. Ema Jalamo nosediyonwa duonde. Prince Indah sani koro diye ma professional. Koro ok ni un te udwa ni udi duondu. Ok nyalre. Beduru kaka Odongo Swag. Ower gi duonde cha. En ka nosedhi ogo changa odhi e stage koro ing'e ni kimet ok inyal diyo duondi ok inyal wero ok inyal diyo sama imero ok idi koro nokonyal dhi e stage komer nikech nodhi wer gi duonde ma pok nogolo go thum nikech ing'e kidhi e studio tidiyo duondi producer be konyi diye maber mondo owuog kaka Prince Indah golo duonde cha. To nakwere, nakwere ni omera papati, gol thum gi duondi, we kopo duond ng'ato. Gik midiyo kagi, duoli midiyogi, Prince Indah diyogi, ema nosediyogi. Koro ji ol gi diyo duond, wer gi duondi mondo ibed, ibed ng'ama opogore gi ji. Kata mana Musa Jakadala ma koro awinjo thumbe ni. Nde tunde ni. Ma duond ng'ani. Owero duonde. Koro kanyo chak wero papati papati. We diyo duondi iketho thumbenigi. To ok owinjo, odhi omer, tame wer. Koro Papa T, thum iweyo onge, bi abi e thum tiwer gi duondi, we diyo duondi, duondi wang'eyo. Kata kiwuoyo, kata kiwuoyo kama macho ok duondi miwerego cha. Iwinjo? We bi abi e studio to wer gi duondi. Fans bro pick you from there. But we diyo duondi. Kik iwe thum. We diyo adiya duondi ema iwe diyo jakom. We diyo duondi. Bed with bed gi your own style. By the way, ing'e ni sama wuoyo to ng'ato nana ni, ni adwa ni jothumbe. No. Ng'ato ka ng'ato tim gire gi style de. Mano is the most important part of it. Be your own. Don't try to copy something which is being done with somebody else. We timo gima ng'ama chielo timo. Ok inyal bedo ng'at cha. You cannot be Prince Indah, you cannot be Eva Jalamo. Diyo duol mati wuok ni ng'ani ka golo angla de wondi diyo ng'ani omera. Duoge thum to wer duondi. Kaka pile ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Ineno maendi e Luo e Luo channel mabiro kele kaka en. Ya. Mbele kaendi wakelo ni Onyi e Jalamo mondo okonwa ne gimomiyo en o decide ni koro wang'ni to odhi odonjo e UDA kendo support makati time kamano no endo. Mr. Kede wapango kelonu kacha cha endo. Awiko Jakabunde okonwa neno we Musa Jakadala koso koweyo. Mago mana ma wiye wiye mamedo paro ni jok ma wan go kanyo no endo. Ma wan go kendo en ni Abuja Lamu bende temo kacha cha endo ketho ratich nyako moro kanyo no endo. Mano bende osekelo ofis kaendi watemo chambwago machiegni kanyo no endo. Apa ni magi ma wan godo no aneno ka fan moro be noywak na kacha endo ni gin kaka joma nyiri gibedo limited e Kenya ka to ka gidhi e pinje maoko ka jo Anglo dhi e pinje maoko to they act so friendly. No ogombo kacha cha ng'eyo mago gik ma wan godo e joma ni endi. Koro bed chonjo, bed keen mondo iwinjane kanyo endo. Wiyi ok dewil moka koni ni wan gi wuod Musa Jakadala wuod koni ma bende nie Kenya kaendi en bomanyo babagi ma serious. Wacho ni en koro wuok oko mondo okonye konya manyo Musa Jakadala nimar en ok onyal chandore to babagi en jathum maduong' e Kenya ka. Agoni erokamano ahinya wachako romuru kendo ang'o mono keloni gigi. Irenda ni Umari Nash, Umari chien ojemo ne mbele, chien mineno mbele mioko. Ya, chien mineno to mbele mioko.